kidogo. Awiyo heto. Yelele. Namba nyocha wito te bwana onge namba ngata bwana. I'm watching from Guinea, from Busia. Mine no koro waketo ni mind mwana wako sample tompoko work. Mai lungo ni mari menyo. To manyen to mato mai wonto mai lungo ni ngawa idwaro pignis. To mwaloko ni lungo ni na ngo babu. De no indi. Koro kidwa winjo thumni maber dhi YouTube winjo ni Reno Indi tiwinje kaka waloke wan waloke ni nyathi gamilo mokne nyako moting'o chien nyako moloso kwala nyathi gamilo mokne Wei masengol ya watu mano wei masengol tuneno nango anyango je ndwaro ni atumie wei masengol no yango ini do ke twa tem Aduh, gue jodoh online ya, pura kilo mangado.
Agane mango mote murekane. Angote moreka wadwa. Itu din. Oh ya. Angote more. Gore. No. Jomoke magore mokni atini gini. Angate more good me. Ka. Eh. Komore mutumure gini. No. Odo wana gini ne. Police check wana joma check wana police. Amana ya. Come here. No. Okay pa mo? Bele tipo. Bele gari no. Eh? Yani tipo tumuriga piko ma tipo yenyo. Original song marathon no marathon mana parody mi winjo no utamu wa maezi wanakaye ndigi choma serious Omari manyo nyako nyathiga milo nyara ana manya ko nyathiga milo mai Omari manyo nyako nyathiga milo mai kinde ana manyo nyako nyathiga milo jado milo manyo nyako nyathiga milo jado nyiri chamo yaga mai wokoro wan gi Kevo ilungo ni Kevo de gine Kevo the driver Kevin Marwa Ineno ka kuriembo ni no kwalo kuoma Ane mana riembo kama kazu duo neno Badan kono no kariembo gari na riembo ko dako Chien kanyuan gitu hidu pignis Edward pignis mano kore the ona of the song Mimi njono yendo wanu wago emana parodi Song no Owero gongane ne Deno indi Idi ya YouTube kanyo timanyo Kazi bale kanyo wane gilungo ni Charles Cartel Cartel giyo medore Cartel giyo koronge Nyini semo yaga Moko semo yaga Moko bieo yaga Tumi winjo no mano korigeni lungo ni ginene Tumi winjo no mani lungo ni Ilungo no mari menyo sampo Poko gole
Wane mwa unjunu go matin sample. Kikwi wili kikmine nuwago loke benia sekeza. Inyalo manyo kati ya 811. Sita 811 hash. Kaso kelo ni option mara 98. Kisa dio 98 to the option mara 13. Mawajo ni search the song title kata artist name. As you get at his name Mari Nash to Mosewero te euro kanyo ikawa chiel kadi kawa paga dik. Yero en Mari. Nyathiga milo mitna. Felix Okinyi Ndadra. Aneni kanyo mani lungo ni Mani luongo ni Felix Okinyi Ndadra. Ober ndila kiri kayowa. Haya. Kayowa. Haya. Ando era makonu ni. Mani luongo ni mzie bra. Omiyagari aringo gombo sinyalo pane mara jitinde kuonga. Anyuolo se dhina ka juoga mondo gari ogoya pinge yuro ka gari okmara. Kora juoga duok penjo ki kare ngamuno dwa nego kia. Ke nyiri tanero ka onge gari. Felix yo! Tomni do wuok maber lakini okane ko wuok maber ahinya wakao mana 30 minutes in studio. Kaso wakisimu but no problem. Mira Felix, Weyatema ne ad Felix koponi dangu huo akiani be network nesi table accept. Felix donyi kai huo mate tinge ni omari to menyo kiyo huo tinge ni omari namba 9 menyo tinge ni omari to menyo ingeni omari to menyo ingeni omari to menyo nyako moro mabiro goyo tokdhi ikona manyo nyako moro mabiro goyo tokdhi sani kori ture mano dhum manyien magore kwa golo ne wang'eni ati ni wadhi budho matin mondo walos go gimoro kini kata kamano ok timre kaka nwapango ikoni wamede imede ang mang'eny Super. Sana usita kwa yuai. Kita tengah. olalo sauti
Yes. Pero kamano jo winyo. Kila ne kadani.